kaunti ma Nyatike dwaro mondo piny owacho okas kontrakta magero apaya mawuok Masara nyaka Sori mondo tiek gedo mar apayano mapiyo, ka giwacho ni giyudo pek e weche mag wuoth kaluwore gi rach mar ndarano. George Juma miwa ler mar wachni. Tieko gedo mar apaya mawuok Masara nyaka Sori e sabkono ma Nyatike, magedo mar yande ne osekwamo kuom higni mogwaro. Gin mokum singo jatend piny Kenya William Ruto ne ogole kinde limbe mare e kaunti ma Migori jumbe machuok ma okalo. Nyaka sani jatimora kata kontrakta oseduogo kendo dhi nyime kod gedo mar apayani. Kata kamano, jodak ma Nyatike kod ji mamoko matiyo kod apayani ywak ni gedo mar apayani koro dhi mos e kinde mag ywak ni apayani sani thoth nyamburko weyo tiyo godo nikech rach mare kendo chendogo mag wuoth magi koro rochore. Winjo ni gichako from the other side ka giyagi Gwasi ka gibiro koni. An gima ne nyalo wacho, inyalo chaki kamoro amora to gima ng'ongo ni giteme dhi kode mapiyo. Kani kita dhi Sori take a lot of hours. Kichudo ka kuna bugni nitiere. Giwacho ni kama ne kontrakta oweyo gedo mar apayani gwego mag Nyakweri ema sani rach kendo kalre ma oloyo kata kama nyaka sani kochako gedo mar apayani e gwego mag Sori. Wakale matek mondi aka idhi Sori like kan nyoche nyathina tuo 3 days ago ne chuna ni monda tere Sori hospital gotieno na neno matek onge japiko mayie ni dhi seche go gari bok yie dhi kumaracha ahinya en chakre Sagamaka nyaka Luanda kanyo kadhore jodalawa kata miyo mada nyuol ok nya riembo gapiko diere ka. Wuoth ok nyalo kata ka nyalo wuok nyaka Luanda kopo ni kodho chwe nyalo kawo kata seche adek e koriyo kapok ichopo. To kama onge tudruok mar wuoth mateni gimoro amora manyalo tebanade otho. E kinde limbe maro e gwego mag Nyatike ne oyango ne apayani mawuok Masara nyaka Sori ka oluwa Ngugo kaachiel kod Luanda nyaka sani nyamburko ne oseweyo luwe kendo mana joriemb apiko kaachiel kod jotielo ema nyalo tiyo kode. To gini mono investors mang'eny biro nikech ndara rach. Investor moko nya biro ng'ato dadhi nendo Sori, dadhi chamo gimo Sori yo rach. E seche ma magi timbe jodak e kaunti ma Migori kod dhi nyime kod puoyo, sirikal mar Manywanda ma ong'e kaka broad based government magi wacho ni osenyago lemo. Giwacho limbe ma jatend piny Kenya William Ruto mane otime kaunti ma Migori juma chuok mokalo kod mano mabende ne otime higa mokalo osekelo ber. Ele usore vijene nitie gi tije. Mana nyawacho ni broad base no osekelo dongruok. Mano kose achieve moko matin mosokane rais obiro Nyakweri kaendi nosingonwa ni odhi kelo jok mang'iew kodhi mang'iew mchele nikech chiro ne rach. National Cereal Irrigation Board aneno ko yaw Nyakweri kacha branch gi mbolea biro jopur kawo. Mano one of the achievement. Kanyo Nyasaye tim maber ma wabede gi miluongo ni broad based government. Waseneno matunda wan kaka jo kanisa ne waamua ni makuru gima wadwa lame wadwaro kwe. Gedo mar alap mar tukeno ma Migori mithimo kod omenda mar $700,000 mabende rak mare koro oselandi gin moko kuom chenrogo mag dongruok ma jatend piny Kenya William Ruto ne osingo e kinde limbe mare e kaunti ma Migori dweni. Gavana ma Migori Ochileka wacho ni chenrogo mag dongruok ma opogore manosidh gedo magi e kaunti ma Migori kod jatend piny Kenya William Ruto koro dhi nyime kaunti ni. Mor ka neno kolandi achiel kuom gik madongo mane wakwayo ma en stadium. Kane wakwaye kama medi gi feri gowe Miuru kidhi kanyo sani tibro yudo ka jo Kenya Ports Authority nitiere kanyo. George Juma, Ramogi TV, Migori.